IBEC mano kanyo Intergovernmental Budget and Economic Council bende mar 26. Wadhi mbele koth mapek ma osebedo kachwe kuom ndalo ariyo e boma Nairobi orocho ngima moko kuom jodak ahinya te alwora mokuru kwa Njenga. Jokor chal Kolwasi wacho ni ande gichiwo rameny ne koth biro chwe. Kata kamano, Director mar Bad Migaono mar Kenya Meteorological Department koni kodhno ok dhi chwe ma okalo juma achiel mabiro. Judith Omondi nigi ler. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, Masa bichokinyi, ndara pod opong' kod oula mar koth mane ochwe otieno mar Jumapil e bomani. E kuonde dak mamoko, walimo mukuru kwa Njenga. Kar dak ma okwongo, mondo idonjie ot chuni mondo ior pi, kata ichul jating'o eka idonjie odi. Mvua ilinyesha, kaleta mafuriko kutoka kwa barabara. Venye tunakaa hivi. So, mi kufikia jioni nilishinda chenye nitafanya chuwata. Watu walikuwa kwa nyumba tukasomba maji. Ikakataa. Tukazinjwa chenye tutafanya. So mi nilisaviliza mtoto akaenda utawala. Na mi nikapaki huko. Ot mabende kata idonjie, morongie, pio ula maoriwore gi taka kod otuodo, omonjo kona ka kona mag ute jodak maka. En chuodho ma olil, kombe, gige tedo kod nindo duto goloko, kendo jodak maka koni otogoro makeyo pitaka, odinore kendo poni okoresgi, to tuoche magalagala dhi monjogi. Niko na watoto wachanga. Unajua hii inaweza cause cholera. Na unajua cause cholera hakuna mtu atakusaidia. Sasa inabidi kama wanaweza tutengenezea drainage, sisi hatuna shida. Ndio tulikuwa na drainage. Ile block yenye iko pale inajengwa ndio imekosi hiyo zote. Juu hata si hapa peke yake ni ploti, kuna ploti zingine pale mbele. Imekosi blockage na watu wako na watoto wadogo. Director mar duol ma ochung' ne rango lokruok mar chal kor lwasi, Dr. David Gikungu, kata kamano koni ma ok en midhiero mabiro budho, oyango ni jopiny owinjo bed ma otang' e kinde ma koth chwe. Anticipated in spite of the drought that continues, that there may be a storm here and there, because that is the nature of things. And this is what is happening. It is not yet what we can call onset of anything. It's really a storm that may not last a week. We are monitoring that, and we are sorry about any devastation that it may have caused, but it's important to take care. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadokia sigana mano wachako goyo chendo ni mara manyipenya kwa mgajuang kama kumtulo mokwongo nyaka ne thiche okoya pisi. Mana njalup jatend piny machon Rigathi Gachagua na oriwore gi mokum jokanyo mag Azimio e nyasi mar yawo log tich manyien maduon bura mar DAPK mano obage boma Nairobi. Nyasi no oyore gi jatend Wiper Kalonzo Musyoka, Richard Onyonka mar ODM gi amoko kuom